Erokamano ahinya Nyikora Mogajwang'. Tielo machielo kendo kaka watime piny luo kaendi nikech bende kae kama nigi duoko mar bende kanyo gigoeki mosebedo ka chandi kuom thuolo moloyo higni 3 duto mosekalo chien. Media bende tayi pile kod pile kod Jwang' June Nyikora Mogajwang'. Kawuono wan kaendi kod ka interview ma bende biro ng'iyowa kata biro menyo wechego eki matin ewi somo mar rawera mobedo batha kaendi. Kaeto bende in jagno pok ong'iyo interview magwa mosetimo chien kanyo endi, nyalo dhi ng'iyo na Jwang' June timo tich mane e YouTube kanyo endi kokalo kuom bende ng'iyo ni to gin interview mag bende wasebedo kwagoyo kanyo endi thuolo mokalo chien. Arwaki ni machiegni mind en AJ Media, nyinga en Jwang' Junior. Chal nade? Ber ahinya. Kapok wachako kae inyalo ng'iso ni nyinga wuon en ng'awa? Nyinga wuon en Paul Owino. Paul Owino. Yeah. Paul Owino magwod kanyi? Wuod Kamagamo. Kamagamo chande nitiere e Migori? E Migori County. Yeah. Paul, ngima teri nade? Ngima tek. Ok oyot, but wamanyo kaka wambo wadhi kode kaka odhi kodwa no. Yeah. Kamoteri ne mitere? Kamotera ne matere. Adana goyo mbaka matin e wechego eki mag somo kaka bende ung'eyo pile ni jagono monyuol kanyo endi nyaka bende okale tiegruok kokalo kuom bende chikego eki mag sirikal ma bende itimo pacho kaendi ni nyaka bende idhi e nasari. Kia e nasari mano direwa, kia e nasari tidhi e primary, kia e primary tidhi e high school kata bende skundego eki mag sekondar, kaeto bang'e tinyalo donjo kanyo endi wechego eki mag tiegruok kama bende biro keti iyudie gimoro miketi e mesa. Awinjo ni sigana no endi mar bende Paul ni to chalo nade wechego mage mag somo kanyo endi kama bende owacho ni chandruok osebedie mokalo nyaka bende ne otieko wechego eki mag somo. Ngas moro bende en owuon ema biro ng'iso. Arwaki ni machiegni kaendi winjo sigana no endi mar Paul mar somo bende osekawe gi mirima koda ka chwero pi wang' kaluwore ni bende pok ochopo lek mare mar sombe owuon kaka bende ne osingo ne bende en owuon kamoro bende ni ochope. Kete mana kaendi Paul. Ibiro ng'isowa ni to sikundi ochalo nade? Ichake kanye wechego eki mag primary kanyo, wechego eki mag bende nasari, kaeto bende ang'o otimore mbele kanyo? Skunda an kadongo. Chako skunda kamoro ni Papo Primary kanyo machake nasari. And kano chopo kinde moro kanyo 2019 to wadaro Papo gi joma no adag godo manang'e ni jonyuolna, to wadhi dala koro kanyo ende ma adonjo skul miluongo ni Ngodhe. Ngodhe atime klas abich, klas 6, klas 7 nadhi e skul machielo. Nitie japuonj mana ahero sana, koro kanoloke kadhi e klas 7 taamua nalu bang'e. Koro klas 7 adhi e skul miluongo ni Kangeso. Kangeso kuno matime klas 7 gi klas 8 mara mokwongo 2012. Timo klas 8 tielo mokwongo? Tielo mokwongo 2012. Nayudo max 306. Yeah. Noluonga ni mondo ariwra kod skul mar Kokuro. But kaluwore gi pek mane nitie dala, ne ok anyal dhi skul. Koro nawe skul mwachako timo tije mathindo thindo giendi. An kaachiel kod jok manadongo kuomgi manang'eyo kaka jonyuolna. Koro abedo dala higni 2. Koro 2014 ayudo ka naseloso pesa moro matin. Koro awuok kanyo adhi Rodi. Mano higni 2 nyaka nitim penj? Ya, higni 2 to katimo penj mara mokwongo. Awuok tadhi Rodi. Koro kadhi Rodi 2014 adhi e skul, awuoyo gi jopuonj, akwayogi ni ka giyie to gimiya chance mondo achak abed e skul kendo. Ne giyie miya chance ma bedo Rodi. In fact gima nachulo Rodi onge. Nabedo abeda e skul, ot kende manachulo. Makata chiemo manachamo samoro, nikech ka nasewuok madhi Rodi koro nawera ni koro akadag gima kony ma dala, nikech dala be kang'iyo tayudo ka tek matin. Koro abeda kono endo. Atimo penj mara mar 2. Ayudo max 300 gi 73.
oluonga Mbita High School. Koro Mbita High School nikech en skul mabet duong' matin to lweto be nok nyal, nokadhi. Yeah. Bang' timo penj tielo mar ariyo. Bang' timo penj tielo mar ariyo. Koro achako abedo kendo oko higni ariyo. Kabedo oko higni ariyo, higa 2016 gi 2017. 2018 paro moro chako biro na kendo nikech nang'ado gande gima dwa timo kenda. Ang'ado to kaseng'ado chunya ne dwaro wach skul. To kakon kata mana antna. Ano abedo rest gi antna. Ok ang'ise kata ni mama dadok e skul. An akwongo adhi komondi amanyo chance asta kone bang'e. Koro kano abedo nyaka 2018 tadhi Rongo Primary. Rongo Primary amanyo adhi e skul awuoyo gi jopuonj mondo gimiya chance kendo atim penj mara mar adek. Koro ma thuolo mar adek. Ma koro thuolo mara mar adek ma timo penj. Natimo penj mara mar adek, oluonga Kisii School. Koseluonga Kisii School, ok nobedo mayot. But nochopo kama koro organization moro iluongo ni One Life noyie konya itera skul. Koro adhi skul mana tam achiel kende, tam 1. Ya ka tam 1 norumo to nokabedo gi thuolo mar dhi mbele tam 2 nikech nitie ka kony mara nong'adore gi e kore. Koro atimo tam 1 kende Kisii School. Kisii High School. Koro abedo kendo gi paro mang'eny to mae gima paro ni nyalo loko ngimana. Tatemo kaka dhano to gik moko ok dhi na makare. Samoro yudo ka chopo kamoro makoro iwacho ni an aol, adaweyo. Koro nawuok Rongo adhi Migori. Koro kadhi Migori tabedo kaka watchman. Abedo watchman higa achiel. To kanang'iyo environment manatiye gi gik manarito nok ane kane miya mor. Nikech gimoro biro e pacha ni kama bede ni ma dala ng'ato arite gotieno en onindo. Ng'ani en ng'at moro man gi pesa ne moro. Dhano paro gik mopogore opogore. Samoro ng'ato nyalo kalo machiegni gi chiel to pache dipar kawo gima ni kanyo. To kopo ni gibiro gige maber nitiere watchman kanyo, adhi bedo ni an ma gi tageta mokwongo. Kopo ni ok gi tageta mokwongo ni gitimo tijgino ma gia tadong' ka ngima tadhi bedo ni kendo adhi bedo first suspect mag jogi ka gik moko kwal. Koro nabedo piny tawacho ni hapana, mok e gima madwaro. Ayudo ka ndalogo ajahigni 23. Koro adok achako wuotho e skunde. Awuotho e skunde madhi 4 Migori kanyo. Gite nadwa mondo gimiya chance achak atim penj kendo mar klas 8 mondo ayud kaka nyadhi e skul. Koro kawuotho e skunde thothgi ne ng'isa mani duong'i ka osekalo. Oyudo ka koro najahigni 23. Kosekalo koro nochopo kama koro skul moro nyisa ni skul moni loka kacha iluongo no Nyalo. Skul ni mantiere joma chalo in kamaendi. Nikech gima max minya yudo mang'eny kabisa en mana 388 maniseyudo e penj mari mokalo ni. So ni dhi gi otese gi mokalo ka? Ya, otese ga nawuotho godo. Koro kidwa ni iyud chance kendo e skul tinya dhi temo nene loka kocha ka ginya miyi chance. Koro kana dhi e Nyalo kuma maber jopuonj nowinja ma giyie miya thuolo e skundgi. Atimo penj mara mar 4. Ayudo max 415. Koro kanyo nang'eyo ni kama koro achopeni gi max mayudo ni lek mara koro dhi chopo. Kata bed ni aduong' diyo an gi higni 24 but lek mara koro nyaka chop kare.
kendo nang'eyo ni koro skul manadwaro nadwaro ganda dhi Kapsabet Boys. Nang'eyo maber ni koro kama chope no gi marks no to nyaka dhi mana ka Kapsabet. Ma kok adhi Kapsabet tadhi dhi e skul moro mantiere kiwango mar Kapsabet. Koro kane ji obedo placed to notimore ni ok abedo placed e skul moro amora. Adong' kamano gi marks no te. Sirikal nokomi thuolo kamoro amora. Sirikal nokomiya thuolo e skul moro amora. Koro atemo luwo mondo ang'e ni to ang'o miyo ok omiya chance e skul. To nong'isa ni hika ok nya keta skul gi nyithindo ma johigni 14 to an gi higni 24. Koro an mara no is a special case. Maka nyaka dhi skul to nyaka many skul. An owuon adhi e skul akwagi gimiya chance. Ka giyie miya chance eka atim ang'owa Eka idonji. Yeah. Koro nokobedo mayot matin. Ma awinjo ka chunya nobedo malit. Nikech bang' dok e skul kiduong' nyithindo neni ibedo negi kaka role model. Itiyo matek. Iyudo marks 400. And then ing'isi ni koro kenya dhi e skul nikech higi. Nobedo na malit matin. Ok nomora. But koro gima anya timo ne onge. Koro achako wuotho e skunde kamanyo skul. Koro imanyo high school. Koro amanyo high school. Koro awuotho kenda. Awuok e skul to adhi e machielo. Awuok e mata adhi e machielo. Migori nadhi e skul manaparo ni duong'e kabisa e Migori County. Principal nogi ang'iya to kona ni hiki ni hapana. Koro apenji to hika otimore nade. Ok en wero mara ni mondo abi manyo skul e skundi ka an gi higa ni. Ambo chuna. Tagombo ni mondo lek mara achope kare kan e skundi kae. Kech kalure grades masayudo kapani kae makoro adhi fele mokwongo. Nodage. Koro adhi Homa Bay County bende awuotho e schools 2. Awuotho e schools 2. Skul mar adek iluongo ni Gendia. Noyie miya chance. Gendia High School. Koro Gendia High School koyie miya chance. Aduogo Migori. Kaduogo Migori ayudo ka koro joma koro dwa keny mondo tera skul. Dhano wuok ji ariyo. Machiel ne en organization. Tachiel ne en ng'ato binafsi. Koro organization nok yie konya manyo skul. Gini koni manyo skul wabro konyi chulo. Koro kaduogo to chuto ni koro nyaka dhi mana Gendia. To chunya maiye ing'e ni nyadhi kamoro ndi yudo chance lakini ok iwinji ka ihere ahinya. Kata samoro idhi kanyo kidwaro challenge moro moa oko. Koro ok anya riambo nadhi Gendia. Organization ichulo na pesa. Koro at the same time bende pod a communicate gi ng'at machielo mane dwa konya chaendo. Koro atimo Gendia tam. In fact kadonjo Gendia kaluwore gi wich manan godo gi luor manamiyogi negi jopuonj nobedo piny mokawo momiya class prefect mar klasa. Kendo nabedo gi kwe, negimiya kwe sana. Mane higa mane? Makoro ne higa 2022 noendo. Nikech notimo penj dwe mar adek to wadhi skul dwe mar abich. Koro mana higa no. Koro abedo kanyo tam 1 aparo ni wan nyithindo 637 na number 1 gi airplane. Adhi mana maber tam 2 pod en mana number 1 gi airplane. Koro gimoro biro na ni adwaro competition. Ok ayud competition. Adwaro ng'at moro manyalo challenge. Koro awuoyo gi ng'at machielo ma bende oyie chulo fee lakini organization otimo ang'owa okawo. Takone ni adwaro skul ma anya yude challenge, manya yude competition. To kona ni anyalo loso ni dwaro ka skul ma kona ni skul ma nadwaro sana en ka Kapsabet. To kona ni sawa anyalo loso ni Kapsabet.
dong koro an adok e skul tam 3 kang'eyo ni tam 3 ni kende ema tieko kanye, ema tieko Gendia. Ayudo e plane na kendo next year anaonge. Ma wachno nodhi okelo shida kinda gi jopuonj. Kech ka koro chopo sama ni yiero officials takono gi ni an ok atim ang'owa, an ok adwar. Kopenja ni an ok adwar nang'o, class teacher na nohera sana, iluongo ni Mr. Lambisi, abedo kode thuolo. Kono japuonj, next year adhi e skul machielo. Penja nying skul akono ni Kapsabet. Koro ni Paul, kata bedo ni ok adagombo ni mende wewa, lakini Kapsabet, kiluongo nying Kapsabet gi nying Gendia, anyalo siri lwedo. Kiyudo ng'anya teri Kapsabet, to dhi adhiya. Koro nokang'eyo ni kare mano dhi bedo kendo giko mara mar skul. Sama nawuok Gendia kendo tam 3 ka tam 3 orumo, ng'ama koro onego bed ni tera Kapsabet cha, odhi timo ang'owa? Odhi olal. Wich kuot mar kaka dadok Gendia. Irona number 1 chakre tam 1, tam 2, tam 3. Nyithindo nomiya luor sana, kech naduong' sana igi. Alafu to atimo makosa mar wuok e igi, ni asayudo chance kamachielo mating'o gigena te. Kaka dadok kendo kwayo ang'owa, kwayo ng'uono, kaka dadok kendo kwayo skul kae, bedo matek. Organization mane chulo na pesa cha beso timo ang'owa, oseng'ado koro wach ang'owa, wachulo pesa. Koro notimore na malit ni skunda, achalo ng'ama oketho skunda kenda kuom dwaro gimoro man malo. Achalo ng'ama oketho kenda. Koro kane osebedo kamano, wacho ni osetimore. Gima nya timo onge, to kata kamano gima nyaka to dhi mbele. Koro asebedo ka achandora ka gi kacha, menda yud kaka nyalo dok e skul. Kech koro nokagombo ni mendo achako athag ng'ata. Koro kanyo mana wuok e dala, awuok Migori, abiro Nairobi. Mondo at least amany gima nya timo, akan pesa moromo, tadog ang'owa, adog e skul. Ko Nairobi abiro higa mokalo. 2023. Tadieri man kende ni nyaka bi. Onge step moramora masetimo ang'owa, masamek. Kech iyudo ka samoro itiyone rent gi chiemo, gi gik mathindo go. Kata item ni save, ok inyal save. Kech tich be luwore gi tich mitiyo, an atiyo mjengo sani. Koro mjengo ok en tich moro minya wacho ni tijni adwa chamo ma, adwa save ma, kata item save ok inya save. Ke samoro mjengo no be dhi chopo kamoro ma koro embe otimo ang'owa, oonge. Sama oonge no nyiso ni mathin manise kano ka ema dok ichamo. Iwinjo? Koro iyudo ka gik moko ok dhi ni kaka idwaro. Wakaw ka indi yweyo mokwongo kaito bende wadhi mbele kanyo gi twak nyikwara Magajwang'. Par ni interview ni ndio siri ni kod Vigingi Africa, bende kampuni onogo ma olony weche go eki mag loso ni poles kowuok kanyo indi kuom bende kacha chande plastic kata bende gigo eki ma owita e kor ndara gichoko mag loso godo poles manyalo konyi e chielo nyapuothi moro, bende ikawe kano kamoro kacha chande nyikwara Magajwang'. Ywa tola na mano yima bende neno kanyo ni mondo bende ng'e mathoth ahinya kokalo kuom bende Vigingi Africa Limited. Erokamano ahinya kendo nyikwara Magajwang' bang' ka oyweyo mano Kenya, wadhi mbele kendi gi winjo sigand Paul ma bende yangonwa kaka ne okali ngima mano matek to eta higni moko mokalo chien weche go eki mag sikul, kendo lek mare pok otho, pok olwar. En kanyo gigeno ni chieng' moro achiel pod obiro dhi mbele gi sombe no endi ma bende ogombo ni otieki. Paul, magi duto te osetimore kendo bende oganda oseneni ka ikawo kacha chande marks mang'eny mokalo e klas 8 mano higa mar 2000 kod bende 22 kanyo 21 aparo 22 mano endi bang' timo penj mar tielo mar 4 e klas 8 kaendi. Jogo eki mong'eyi dala, jogo eki ma wedeni, wach ang'o e wach ni endi, kata bende ginyalo wacho ni bende nitiere support magisechiwo kaka jogo eki man kodi machiegni kaka jodala? Support masayudo kowuok dala tadieri man kende en ni onge. Mana kaka ng'isi ni
adongo e ngima, adongo e lwet antina. En madongo kang'eye kaka mamwa. In fact kata mana jogweng' thothgi ong'eye ni en mamwa. Koro kaluwore gi kaka gimbe lwetgi chuok, ok ne ginyal konya. Koro aparo ni gik moko te masabedo katimo ndalo gi te kadok skul, en gande ni adwaro ni mondo amany kaka nyadhi skul kenda mok amiyo ng'ato stress. Koro mano miyo ineno ka natimo penj ta drop tachak adok mondo ayud ng'ama nya timo ang'owa manyalo konya manyatera e skul nyaka tieki. Maero gikoni nayudo ndiyo, lakini achalo ng'ama noketho kenda nikech nadwaro maduong'. Bende nitiere dhoudi moko miseduong'o mar samoro ng'ato mondo ne omaki lweti lek mari mar max 400 mane iyudo cha ne kik lal nono? Nitie kuonde moko masatemo duong'o, especially Nairobi kaendi nyaka nabi. Nitie joma asatemo gande DM, asatemo chopo kuomgi. Adonjo e accounts gi andika message no endo. Mondo ang' ochopne osome kata. To iyudo ni thothne joma asechopo irgi te, onge ng'ama osetemo timo ang'owa, ng'ama osetemo chopo ira. Samoro achopo kanyo andiko story no mawe nyaka marks go gi results go gimoro amora maket nyaka namba na. Iyudo ka message no chopo ndiyo kendo osome, lakini reply onge. Koro mano emomiyo kana chopo iri to amor nikech ineno ka ber mondo mi konya. Achopo iri, in ng'at ma mikwongo reply message mara. Joma asawuoyo godo tek manochopo kama wacho ne samoro gini itime mana joma celebrities kende, joma ni malo ma as long as ni onge malo to ok nya timnigo. En ote mane ma samoro digomb oro ne ng'at moro mawinjo kendo neno tiponi endi e wi wechegi magi mag somo? Ng'at ma samoro winjo kata neno tiponi, gima ng'eyo gande ni gimidwaro mikete chunyi ni dwaro, kata kao mandalo maromo nade, mang'eny maromo nade, to ka en mari to pod obiro bedo mari. Gima dwaro sani en ng'ama nyalo konya mondo achop lek mara. Aseyudo skul manayudo en Jogo Road, iluonge ni Chachami High School. Chachami High School ne giyiena ni wan gi level 1 gi level 2. Level 1 giriwo form 1 gi form 2 e hik achiel, then level 2 giriwo form 3 gi form 4 e hik achiel. To nikech an asatimo form 1, achalo ng'ama kadhi e level 1 tidhi nuona gik matime form 1 but koro adhi chalo ng'ama timo mana form 2 kende. Koro aparo ni ka bed kanyo higni 2 to dhi miyo ayudo grade madwaro, kata bed mana time ka koro aduong' e skul ma jok panda nyalo yude, to pod aparo ni anyalo yudo grade madwaro. Nikech katemo ng'iyo syllabus mar Kenya sani, neno ka 844 ni ojok orumo, wadong' gi higni moko adek. 2027 ema dhi bedo higa mogik. Koro nagombo ni mondo atime kapok orumo, mondo make sure ni sama orumo no to orum kane e system madwaro. Nikech korumo koweya oko to wach mara gi somo orumo kamano. Koro ng'ama samoro neno tiponi kata ng'ama winja, kadibed ni ng'ato Nyasaye nyalo wuoyo e chunye, an ok adwar kony moro amora kopogore gi mar dhi skul. Konyalo biro to ng'isa ni Paul adwa teri skul, wadhi kode e skul no, konyalo chulona fee tadong' nasomo. To kamano be ok nyalore to ng'ama nya yudona tich moro ma at least anyalo tiyo ma sol pesana, ma kun pesana moromo, ma kata katiyo higa achiel to higni 2 modong' kaka pok system no bedo phased off, anyalo go somo godo. Mano kende madwaro. Koro ng'ama nyalo chulona fee kata ng'ama nyalo konya yudo tich,
anyalo tiyo ta kano pesa na ta dhi skul. Mano e gima dwaro. Lek mari gombo ni bed ang'o kaka bende weche mag somo sani chandi endi ngimani te lek mari osegombo ni mondo ibed ang'o e ngimani ka chieng' moro achiel Nyasaye oyie ma itieko weche gi magi mag somo? Lek mara en ni chieng' moro nyaka tabed daktari. Ma kata okawo mana kata dhi matim higni 2 kende. Kaluwore gi hika to biro bedo mor mara ni abedo daktari. Mondo an bende amule ngima ng'ato yo moro monyalo nyalo kodo ngima ng'ato. Aket mor e timo ang'o e kit ngima ng'ato. Koro mano e lek mara mageno ni ka Nyasaye owena ngima to kata timo mana higni 1 ajwang', kata en ma higa 1 abiro bedo gi mor sana e chunya nikech atimo gima nadwaro. Samoro ng'ato wacho ni Paul ni wuoyo ka ok odwa neno otesene, adhi mondo ikaw kinde mondo itang'nwa otesegi eki ang' watang'negi e screen kanyo endi mondo wang'e ni to kare isewuotho kanyo endi nang'o e wechego eki magi mag somo nyako Ramogi Ajwang'. Mana kaka watime kaendi, Paul en wuoyi ma bende nigi lony e wechego eki magi mag somo kendo osetimo penj mar KCPE nyading'wen duto te kama motimo gik 20 kata bende 2022 ne oyudo marks endi mar bende 400 kod wiye. Kanya bono bende akaw kinde makende wang'iye neno otesegi eki chal nade kaendi mondo wang'e ni to jogo eki ma bende digomb ni tere skul kanyo endi nyako Ramogi Ajwang'. Maendi en kaendi oboke no endi mar Paul mar bende the national kanyo endi Kenya National Examination Council kanyo endi ma bende no timo penj kaen kanyo chande indexing nomi nikech Index no nomiya unique index nikech nanuoyo. Koro nomiya index 801. 801. Kanya kora Ramogi Ajwang' maendi en otas no endi mar bende Paul kama notimo penj rongo kanyo endi. Paul kacha chande owino Paul Wasonga. Ang'isi ni maendi ng'ama wiyo timo jere mokalo nikech somo no endi mar kacha chande dhok Kisungu noketo A-79. Aneno kacha chande somo no endi mar bende social studies noketo A-plain. Kama moko mamoting'o koda ka science B+. Kwano no endi bende chando wi oganda noketo A-plain. Kama Kiswahili no endi to noduogo chuoyo kanyo endi B- nyako Ramogi Ajwang'. Mano penj motimo rongo kanyo endi. Kaeto bende nitiere kaendi motimo nyalo. Mae apani penj mar 2 kaendi nyako Ramogi ma mogik ane mogik no badaye. Nitiere penj mare kaendi ma otimo Rodick Opany kama ne oyudo marks 300 kod bende 73. Otas mokwongo noyudo ma itimo 2012 2018 2012 ni kaen penj mokwongo timo kanyo endi nyako Ramogi Ajwang' bende otimo kacha chande skul mar Kangeso. Paul Wasonga owino ne oyudo kanyo endi marks no endi ma dirom kanyo endi 306. Mano endi penj mokwongo timo e telo mokwongo kanyo nyako Ramogi Ajwang' 2012 kanyo endi. Kaeto chako duogo timo penj moro 2015 ma oyudo marks 373 kama bende A-plain otimie newa koting'o koda ka somo go eki mag kwano nyako Ramogi Ajwang'. Penj ma ochako timo 2018 otimo kacha chande ma ochuoyo marks kacha chande 388 kama bende iwacho ni A-plain kod minuses otimo newa kanyo endi. Onge kanyo gimoro ma dimi wuoyi ni endi dhi sikul. Kaeto penj motimo mogik ma sani wawuoye nyako Ramogi Ajwang' en penj endi ma bende otimo kaendi. Paul owino otimo nyalo kama ne omiye index mar 115 nikech ne osebedo kanyo endi ka en januoyo kaendi nyako Ramogi Ajwang'. Gimoro amora en A. Gimoyudo A- en gimoro achiel ma en science. To gikodong' te gin A-plain 415. Kendo maendi ng'iso ayanga ni Paul en ng'ama wiyo timo jere. Kaka ineno e screen mari kanyo endi, Paul osomo ma bende oyudo kanyo tiegruok ma opogore opogore. Nitie result kaendi mag bende high school form 1 mare motieko tam maendi min grade A-plain form 1 owino Paul. Ang'iyo English gimoro amora en A kaendi kochakore business, computer, CRE, geography, history, chemistry, physics, biology, mathematics, Swahili, English. A-plain, excellent work, comment from the teacher. Erokamano ahinya kanyo. Mano ni Gendi High School higano endi mar bende kanyo endi 22
2022 tam 1 kanyo endi Nyikwara Mogajwang', mano endi tam 1 kanyo endi. Tam mar ariyo kata bende tam ni endi kaendi mar ariyo kaendi Nyikwara Mogajwang' bende ochako chuo gimoro amora A plane kanyo endi maonge deo kata keto kanyo kiawa ni bende nitiere A-. En A plane kochakore English nyaka business studies, piny, computer, theory, geography, history, chemistry, physics, biology, mathematics koda ka Kiswahili kaendi Nyikwara Mogajwang'. Kendo bende result mare mogik kaendi aneno ka bende gimoro amora oduogo bedo A plane ka oweyo geography moyudo B+ kod bende theory moyudo A-. Nyikwara Mogajwang' mano tam mar adek kanyo pod en gendia kaka iseyudo sigande kanyo endi mochakie skul mage ma bende noduogo gore Lwanda ka ng'ato ne orombe nitiere skul machielo to ne ok otimo kamano ne Nyikwara Mogajwang'. Ma endi en sigana ma bende oweyo ka Jwang' Junior obedo gi kuyo malich mokalo ni kare bende wich go kimotimo jere ma bende onego bed ni keto negi kanyo maine mokalo mondo gisom ni mana oko timo mana mijingo. Winjie kaka gini lit mokalo kaendi, wach ma bende oweyo ka koro ni endi to kodonjo kuoma kaka bende udluo ni endi uluo mariek mokalo, to gima onyalo timo sani endi en dhi ting'o kuoyo, simiti koda ka kokoto nikech ng'ama nyalo mako lwete onge kokalo kuom bende obokgo eki mage ma bende sani endi aneno kanyo kaka screen magi Nyikwara Mogajwang', wach malit mokalo. Paul, akalo kuom result magi kanyo endi kendo bende aneno ka gikiwacho gin adieri kaka wabiro tang'onegi kanyo e screen marwa. Dabed gi nyalo kaka EJ to dayudo ka seche moko pesana mado tiyo mondo lek mari ochop kare, to nikech an kaendi mar ketne jopiny bende ong'eyi, in ng'ama jagono mawinjo sigana ni endi, yie mondo bende ikonyri kod Paul. Namba ni adhi keto e screen kanyo, ma in go matin nyalo konye mondo bende lek ni ochop kare. Wach malit ahinya, wach malit miwuoro. Aonge mathoth Paul, aneno gigi ma omaya mijing'o mar loso kodi kendo. Nawe ni en mbaka to ok en mbaka, en gima dier kitimo penj nyadi 4 to lek mari mar timo form 4 ogore Lwanda. Wach malich mokalo. Paul, kawatieko nikech chenro kata saa ma wang'wa kaendi, en ang'o ma kata in ote mane ma in godo ne in iwuon, kata ang'o ma igombo wacho ne fans wa kata ng'ama winjo chenro ni endi kawatieko? Gima der wacho ne mafans magi en ni kadibed ni nitiere ng'at moro manyalo konyi mondo iket gini e kiwango machielo, to bi okonyi. Kech mana kaka nyisi ni dhoudi te masaduong'o onge ng'ama osebedo koda piny motemo winje gima temo nyise. Jomoko temo kono gima konogi to gin ging'iyo ika moloyo kata gima nitiere wiya. Kendo ng'ama neno sense moro gima temo timo onge. Koro gimitimo na ni daher ni mondo imed timo ne jomoko bende mondo chieng' moro ok wanyal chuli moromo, lakini Nyasaye biro chuli moromo, kata mondo imbe tiji ni oloke ngimani, ibed ngima maber. Ang'e ni pok ichopo kama idwaro. Ariyo ne mano, daher ni ng'ama chunye nyalo lor manyalo konya. An gi weche ariyo makete mbele gi. Ka en ng'ama nyalo chulo fee, obi ochulna fee. To ka en ng'ama nyalo konya nwang'o tich manya timo, tich moro manyalo kane pesa manya dhi go skul, to yie mondo tim ang'owa, konya nwang'o tich moro manyalo timo, manyalo kano pesa mondo adhi godo ang'owa, adhi godo skul. Kech gi sani adong' gi thuolo mar higni 3 koka adhi godo skul, to marks go te gi grades go te ok bi konya kendo. Koro chieng' moro bedo malit ka bedo gi nyathina tang'ise ni nok adhi skul nikech pesa, kata matang'o ne grades go, abro kata bedo gi wichkuot matang'o ne nyathina grades go. Koro mano e kwayo mara. Erokamano ahinya kanyo endi Nyikwara Mogajwang'. Winjo kaka Paul oloso, in jago ne bende samoro nigi chuny. Namba kaka ng'isi ni e screen kanyo endi inyalo kawo mondo bende ywane tol iwuo kode, nikech en ng'ama seche moko koparo wechege mag sikul. Just imagine, parane kinyalo yudo marks 415
to inene dhot kamidhie onge. Emomiyo kawuono ni endi J Media menyo sigana mar somo mar rawera ni endi Paul kanyo endi Owino mabende nechotimo penj mogik mare higa 2022, moro notimo higa 2018, moro notimo higa 2014, moro notimo higa 2012. To par ni mag duto te ne gin penj go eki mag KCPE. Odonjo e skul mar Gendia to lek machako gore e Luanda. Ogombo ni mondo odhi otiek sikunde go eki kata somo mare mar sekondar. To mana kokalo kuom kony magu oganda go eki bende neno chenro ma kama endi mar Paul Owino masani endi ngimane omoko kamarach mokalo. Nyaka odhi mana majenga kochiem to wacho ni ogombo bedo daktari. Mabende maendi biro bedo chieng' mar achiel ngero kata sigana mabiro gone oganda go eki kadipo ni winjo kaka en owuon oloso mondo bende otere skul no endi mare mar sekondar. Otiek tiegruok mare kae to bende Nyasaye ma jang'uono oyawne yo lek mare mar bedo dokta ochop kare. Aonge mathoth mak mana ng'isi ni kikonya kawuono to kiny wan wakonyre ka wan mbele waduto. Wakony Paul Owino mondo ochop lek mare. Erokamano kuom kete kae. Ma en J Media mane tani na Jwang'o Junior. Oriti masani nyaka warom kino e tilo machielo to parnia ma en sigana mondiki kendo kelni koda Jwang' mar yango mago eki mopondo to wakelo ni e lela. Oriti masani.